Machiegni nyakura mogie chenro mar ng'e jothumbe wa, nyinga en Solomon Atito Kafaya. Wuoth mar ng'e jothumbe wa ni endi kendo manyogi mar mondo wang'e sigandgi, nonro maggi kaachiel koda kata mana bende dhialo mamoko ma pod Nyasaye omiyo ngima okela nyaka e gwengegi eki mag Siaya County, Ugenya kaendi, Sega, Ugambi. Adwaro ni mondo mi ago mbaka kod achiel kuom jothumbe go kuma bende ne umbe olandore malich mokalo mag benga, kendo gie sama lose ni endi anyalo wacho ni en achiel kuom jothumbe ma iwacho ni gine jogo eko ma ong'eyo gima benga en. Mano kaluwore koda kaka ne benga ochakore, kaachiel koda kata mana moko kuom sigendni magiloso kata gik magitimo ma omiyo benga obedo koda nyinge, kendo benga obedo thumno endo ma inyalo fweny ni nitie thum miluongo ni benga. Aloso ewi jaduong' Osumba Rateng' mar Sega Sega Band. Sega Sega Band ni endi nitiere jok ma bende ne owuok e tiende kata owuok e iye ma odogo loso nying nikech thum. Kata kamano kawuono ni endi neno kaendi ka ayudo ka jaduong' pod otegno kabisa. Erokamano ahinya jaduong'. Abenda tumero kamano Solomon. Erokamano kuom rwako dalani. An benda mor kanenu. An gi mor mogundho. Pok nwaromo. Pok waromo. Kawuono aneno Solomon Atito Kafaya. Berna matek. 100% kenda mor manyaka chieng'. Erokamano. Erokamano ahinya jaduong'. Nyi kwaramogi mano kanyo iluongo ni jaduong' Osumba Rateng'. Mbaka mwadago kawuono ni endi en mano endo mar wuodhi mar thum, kaachiel koda kata mana samoro puonj minene i thum. Kamano. To maduong' mogik ni ji ong'eye ni Sega Sega Band ni ne nang'o. Kata kamano kwa chako, inyalo chakonwa mana matin kileronwa ni to gweng'ni iluongo ni Sega, Ugenya. Kamano. Kaendi wantiere kanye kabisa kabisa yeye. Kama koro udonje ni, kawuok e Ramogi FM. Udonjo kamiluongo ni Sega Sublocation. Nying Sega ong'ere, aparo ni ong'ere kamoro amora. Gweng' ma koro antiere kama udonje dalana karka iluongo ni Ugambe Village. Na koro Ugambe Village. Ma Ugambe. Erokamano. Kamano. Mana matin nono, inyalo chakonwa koda nyingi mar opande, kasto bende kata mana nyuol mari mathin, gidongo mari kaka ng'at ma ne nyathi, kaachiel koda kibedo kijana, kapok wadhiye kaka ne yudori bedo jathum. Erokamano Solomon. An gi nyinga iluongo ni Odhiambo Osumba Rateng'. Rateng' en nying wuonwa. Nying Ondir Rateng' ema nonyuola. Onyuola kamiluongo ni Kampala, Uganda. Higa mar 47 ema onyuola Kampala, Uganda. Ema Ondir Rateng' onyuolae. Koro kaduogo dala karka, aduogo ka an ng'at ma bende osekoma, an ng'at ma koro aduong' matin. Koro achako somo kamiluongo ni Sega Primary School. Higa mar 56 ema chake somo matin. To kanano Uganda, nan kamiluongo ni Lucera Prison. Kech wuora miluongo ni Ondir Rateng' ne en prison officer by that time. Ema onyuolae, tachako gimiluongo ni nursery in Uganda. Kabiro dala karka achako primary 1956, Sega Primary School. Somo Sega nyaka klas 8. Klas 8 atieko kamiluongo ni Jera in 1963. Koro kachako thum, achako thum higa mar 58 kapod an nyathi skul, thumbe matindo tindo mag gweng'. Koro ajoin ng'ato miluongo ni Owino Rachar ma Jakobiero Okwala. Koro adhi
gi thum matin tin kapod asomo nyaka kuchope kama koro an bende ang'en koro anyalo gwelo thum ma ji nyalo hero. Koro higa 63 ka wuonwa osetho miluongo ni Odi Rateng', otho higa 60 ka an awuon pod an bende an nyathi skul. Koro thumani tegno mamara ma koro atego thumni to koro atege kase separate from Owino Rachar higa mar 75. 75 ema koro achake band miluongo ni Sega Sega. Mano in michake kendi? An machake kenda. To koro kachake kenda to koro Gabriel Omolo. Gabriel Omolo bende join matin, ok abudho kode aming'a. Abudho kode matin to koro kachopo 65 to koro achako Sega Sega band. To koro lango Molo mane Molo ne kodo kaka Sylvester Odhiambo, Peter Wiso, Oche, joma ng'eny obiro mondo join e Sega Sega band. Koro gitego na Sega Sega band. Koro Sega Sega band odhi nyime. Erokamano. Wabiro bire Sega Sega band. Adwa ni mondo mi imulna mana matin ewi Peter Owino Rachar. Awinjo kiluongo nyinge kanyo. Mana achiel kuom jothumbe mag benga ma bende ji nohero kendo umbe nolandore ahinya. Kamano Katito. Iwacho ni ene mane okwongo wero Adhiambo Rosi. Kamano wawero kode. Wawero kode. Wer mar Adhiambo Rosi. Rospi mama. Wawero kod Owino Rachar. Niluongo ni Ugenya Golden band. Inyalo paro line moro matin kata kaka ne uwere ndalo? Ionje ane matin. Ahero sayo pindi nyaga mulu opondo yuora dakine. Anyalo wer matin. Erokamano. Gik mane wawero chon. Nitie moro mane bende wero Rospi mama. Rospi ka mama Maya Owino Rachar kawili makoro loso kodi. Nitiere moro ma bende ne ji ong'eye godo ni kore ka pari Rosi nyamze. Mano wawero kode. Kapod okaw kiband ne. Yes. Wer mane ochon ochako kaw gi Jonyando Superstars ni. Yes. Adwaro ni mondo mi imiya ni to nikech awinjo kiwuoyo e higni mag 1990, 63 gini, 50 gini. Kamano. Kinde ni endi ne ang'e ni pod jowagunda ne pod nitiere ei pacho ka. Kamano. Weche mag thum ne chalo nade? Kaachiel koda bedo ni samoro wasunge bende pod ne nitie kendo chiko Kenya. Wachako timo recording ka wazungi ma pod gin producers mag thum. Pod waindi. Ne nitie studio moro in River Road miluongo ni CMS. Capital Music Store. CMS. To kod AGS. African Gramophone Studio. Ne nitie musungu moro miluongo ni World mowuok South Africa. Nene ene wuon Equator Sound. Kama nomolo Gabriel Gigoche, Fadhili William, Daudi Kabaka, joma chon go. Ne gigocho studio miluongo ni Equator Sound. Mar musungu moro manowuok South Africa miluongo ni World. Kama nene jogo goche. Bas wan kod Owino Rachar to wagoche CMS. Mane kama nu recorded. CMS. Nene River Road, along River Road. Iluongo ni Capital Music Store. Okay. Kod AGS kama ne John Mwele gigoche. Adero nani jagem ne gigocho CMS. Okay. Kod jothumbe machon go. Oido gi Nairobi ka wadhi Nairobi. Okay. Peter Owino Rachar ne en jathum aina mane? Peter Owino Rachar ne he was a composer. No compose wende.
ne nogoyo gimiluongo no thum moro ma motwe chande luongo no motwe kabisa. En ne ogo gima chal bilano. An bende kana joine nago gimiluongo no bass guitar to kod rhythm. To wawer kode. E kinde cha ng'ama ne opuonjou gita? An awuon kawuok e dalawa ma Ugambe kar ka, ne nitie ng'ama ne opuonja gita miluongo na Aoko kang'eyo. En en opuonja gimiluongo no gita, ma kata gita no bende kura ategora mana e gita ma mare higni go. Okay. Miya mbaka matin e wi Gabriel Omolo komakore koda weche mag thum. Gabriel Omolo koda ginga Janyabeda Yogonja. Gabriel Omolo en jaduong' machon to chako go thum chon. To mokwongo nogo gimiluongo no ahangla. Gimiluongo no ahangla. Ae kodonje thum. Ka winjo history ma mare an awuon to kaneno gwang'a. Nikech en ng'ama chon. Otelo na mabor. To Gabriel Omolo, he was a composer. Ok nowero wende mag siasa. Nowero wende moneno buth ji kaka jobudho kod gik matimore e gwenge. E gima nene en owuon owero. Koro Gabriel Omolo bende ajoine matin kaka asewacho cha. To kagocho ahinya kode. Makata rekod mane ogolo luongo lunch time. Sasa ni lunch time. Ogo koan kode. Koan kod Gabriel Omolo. Koro tok mano ema kora bende koro aseparate kora achako kod Sega Sega. Ang'o momiyo ne ipogori kode ka idhi chako Sega Sega? Ing'e ni gima pogo ji en pesa. Kafaya gimiluongo no pesa. Musa Jomowero pesa jachien. Pesa ni ema jothumbe te ka penjo gimomiyo opogore owuok e band machielo to wachona. Ang'o manitie ka? Musa Jomowere ni pesa to jachien. Makihero pesa tihero jachien. Koro pesa ni ene emopogo ji. Kata mana in iwuon Kafaya. Pesa nyalo pogi kod wedu. Pesa nyalo pogi kod anybody. Koro gima naneno ka koro Omolo bende koro tisa gima naneno kata kumo wena racharja. Wacho na bende koro mondo bende achaki my company. Nanento dabe nadi. Bas koro miyane namba kamar higa ma Sega Sega band ochakore to kod jok ma samoro ne ichake kaka ni ichako kwano matin chande mar mondo minyisa ni ng'ane nayudo kama to en nogo magi ma e band mar Sega Sega. Koro kaka asekoni asewacho ni Sega Sega chako 1975. Tachake kan kenda ni wan jariyo. Ng'ato miluongo ni mana ja Ugunja kanyo miluongo ni Chaba. In the late. Eni mwachako kode band mar Sega Sega. To kuro Sylvester Odhiambo. To kod Peter Wiso. To kod Oche, James Oche. Kuro kane wasechako gima chal kama. Kuro giwuok kuom Omolo. Kuro gibiro gijona e Sega Sega. Makoro gine makoro gitego Sega Sega kabisa. Mano 1975. Nitiyo gi Gabriel Omolo. To era winjo ka wacho ni sama ne ichako Sega Sega to nitie jok moko mane bende iweye band ne kanyo mane ochako wuok ma obiro riwore kodi. Kamano. Magi iwacho ni gitego Sega Sega. Kamano. Mae noketo osiep kata ng'iyo e kindi nade koda Gabriel Omolo. Koneno ka joge weye dogo iri. Osiep ok nokethore ahinya.
nikech Omolo be en ng'at mok law weche mang'eny. En obendo ochako formo group moro machielo. Onwang'o jomachielo man bende koro deal kod ban mar Apollo Commission. Okay. Koro nene kolawore, ok walawore kata dichiel. Kata kane wawere kod Peter Owino Rachar, ok ne walawore. Koro bende ne gimiya thuolo mondo abende this my company. Yes. Abende anwang'e jomamoko, anwang'o jomamoko jogem, moko jasembo, Martin Migoya giri manogo bese ginene, budget iko high, iluongo ni Martin Migoya. Jaka Nyigoro, en jasembo. Bas, an kod ng'at miluongo ni Bonde, en jagem. Anwang'o ng'ato ni Kecho Mbasa, bende jagem. Okay. Koro achoko ji mang'eny. Band ma Sega Sega koro nonwang'o full group, jo mang'eny machiegni 30, joma ng'eny machiegni dhano 30 wiye. Ndalono pesa ma duong' mogik ma samoro wanyalo wacho ni ne inyalo chuli mondo mi idhi goch kamoro, ne en pesa di? To nupoge nang'o kaka jatend band? Nipoge nang'o gi jogi ma kwan gi thoth gi ma onge ng'ama wuok ka ng'ur ne wach pesa mi weche? Oh, by then, Solomon, pesa ne tin. To ne en kod value. Tin to maknano value. Nikech kwachako timo recording, to ne chulwa siling 300. Achako timo recording kwa siling 300. Mawere kata wadwa moro no chiego pin. Mawero mano kwan CMS kod Owino Rachar. To siling 300. Koro 300 ni ng'ati miya 10, ng'ati miya 20, ng'ati miya adi. In inyalo kata gi siling 100. Kaka jatend band. Kaka jatend band. To modong the rest koro imiyo. Yeah. Inyalo paro wende mokwongo ma urekod tok loso Sega Sega Band, sama koro dhi timo recording kaka Sega Sega Band, kwan na moko kuom wende mokwongo tik tik? Dala ber moloyo. Ima kwongo wer. Wedu ni wedu. Awero. Ng'ato en ng'ato. Makati luore machal na tino chai achai. Kati gone chonge piny. Chongi piny. To chuny men kod chai. Awero wende mang'eny. Moko be awero kod Kiswahili. To moko be awero kod Dholuo. Kwa chako Sega Sega. Okay. Koro wende moting'a malo kabisa ma koro ng'eni ma Sega Sega. Dala ber moloyo. Ng'ato en ng'ato. Wedu ni wedu. Nyiego nego mon. Ging'eny. Ka kwanyo wer mar nyiego nego mon ne. Yes. Ang'o mane okele to ne itemo puonjo ji ang'o? Ere kaka nobiro? Nyiego Solomon Atito makafara. Ibe in gadhako. To kikendo moro machielo mar ariyo. Tineno ka different. Neno soma tineno na winjruok bede ma ikindgi ok bedi ahinya. Koro emomiyo ne awero wer moro ni nyiego nego mon. Kata mine wa manonyuolwa chon. Bende ne gin gi nyiego. Nikech nene ko yien mondo chwore kendo chako kendo dhako machielo. Wer mar dala ni kaendi ne itemo nyiso joluo ang'o? Dala ber moloyo. Nena ang'iso joluo kapango kucha tich motedi. To gikone to ni nyaka chieng' ni dog thuolo. Koro mana aparo go dala ber moloyo kapango to tich motera kuro to kosetera to at least nyaka chieng' na dog dala makata ka tho mana kapango kuro nyaka nokela dala. Mana wero go dala ber moloyo. Okay. Erokamano ahinya. Ere kaka nying mar Sega Sega ni nobiro? Nikech ng'eta ng'e maber ni in wuod Sega.
Ang'o miyo ni luongo ni Sega kendo Sega nyadiriyo? Ne wan kod producer moro miluongo Oloch Kanindo. Ferious Oloch ma Kanindo. Kane ne en producer kotiyo KBC, en kuro kaka jatelo mar KBC. To kane ochako production kod jok miluongo ni EMI. Koyo kanyo to koro chako production mare. Ema record e wer moro miluongo ni Ng'ato en Ng'ato. Ka koro achako Sega. Ka koro nachako Sega. Nachako ni Sega. To en mowacho na ni medi Sega machielo. Luonge Sega. Mano Oloch Kanindo. Ferious Oloch ma Kanindo. Oloch Kanindo ni jothum mathoth kinde ucha otimo production kode sana. Yes. Ne en producer ina mane ahinya seche makoro une session mar recording sama udhi mbele gi timo recording? To Oloch ne ng'ado ni jothum rieko. Inyalo fomo wendi. Isechako wendi, ichako were. To wacho ni nomedi gima chal kama. En kod experience mar medo gimoro i wer. To kata ka ng'ato bende ndito rhythm mare, jathum moro go rhythm mare, to wacho ni wera odag dhoge en ok ne jathum. Wacho ni ndili medi gima chal kama. To thumno kowuok to bedo hit. Bas, Sega bands. Ne nitiere bands mamoko e kinde cha ma bende ne humbgi lach, kendo yudo ka samoro uchalo jok ma umbu temo mondo maru ugol gimoro manyalo chapo it ji kendo kawo namba. Kamano. Ne wan gi ndalo no yudo ni Kawere Boys Band nitie Kaudha Kutula. Motel yani Chaplin Kutula. Ne nitiere Kaudha Twins. Yes. Kata mana Dio Misiani gi Shirati Jazz Band alocha. Ere kaka nugo kwano kaka Sega mar neno ni udhi ugolo thum makata ka ponono ni ng'ato golo toku to maru chae ma pod dhi mbele? Kaka wan jothum machon ene kwa kop thum ng'ato ka ng'ato biro kod talanta mamare. Kaudha Twins miwacho no an ema kelogi kaminugo. Ne nitie miyindi moro Jakalasinga miluongo ni Kundi. Iluonge ni Kundi. Nikech wan wasomega ni Kundi. Wan wasome ni Kundi. Pas no oyawo bende an achako ne that nini label production. An awuon kane atiyo kode. Bas koro Kaudha Twins an makelo. Kechombasa gini, Udongo Manila gini, Gimlaki. Koro an marwako gi Kundi kar. Okay. Koro ne ng'ato ok kop thum ng'ato. Kikopo thum ng'ato kata mana gima ng'ato wero to bende idwa wero. To nitie mistake. Ng'ano ne en right mar donjoni nikech ikawo gire kuri ikopo. Ng'ato ne kokopo ng'ato. By then. Ok chal kaka koro sani. Thume masani ma ng'ato kowero machielo to chal mana gi mar ng'ato. Ng'ato kowero ma chal gi mar ng'ato. To chon ne onge gima chal. Nyakoro mogi sigana ni mit ndi. Jaduong' wiye ler kaendi kendo miyo mbaka ma mit matamre gi nono. Kendo bende oyangono moko kuom gigo eko ma ne wakia. Adwa ni mondo mwakaw yweyo matin. Ing'eni kaduogo kore ka wadwa ng'eyo anena ni to gin ang'o gini ma samoro wanyalo dendo gi dhok masani ni swag kata nyadhi mane nyiso ni ng'ato jathum. Bed ni weche mag rwakruok. Kata mana waduogo mondo wang'eyo ni to composition margi kata loso wer margi ne chalo ga nade. Mami samoro wer mane giloso higni 20 gi wiye kande nyaka sani pod gin wende mamit.
wantiere kaendi koda jaduong' Osumba Rateng', maendi wan ei dalane e Ugenya kaendi Sega, kendo en ema ne otelo ne Sega Band. Kete mana ka, waduogo bang' kinde machuok kende. One chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo ni mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro mar ung'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechopo e ode, puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chieng'. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Machiegni kendo e chenro mar ng'e jothumbewa, wago mbaka kaendi koda iluongo ni Osumba Rateng', jagita kendo jawer matuklu mabende ne ogo benga e kinde machien kocha. Wasewinjo mathoth ahinya momakore koda kata mana ngimane. Gie samalo oseniendi, paro ni waseng'eyo kaka Sega Band ne obiro, moko kuom wende ma samoro ne gigolo kane gichako, kaachiel koda mathoth ahinya. Wantiere e dalane kaendi. Maendi tielo mabende koro wacho ni mogik kabisa. Ere moko kuom gik mowacho ni sifa ma kane ng'ato neno ng'ato gi chien to ng'ato nyalo wacho ni ng'ani en jathum, kaluwore samoro kata mana kit rwakruoku ndalo cha, kaachiel koda kata mana gik mane utimo kaka mar nyiso ni in e jathum. Kaluwore kod an, ok ahero chido. Chakore from the beginning, kapod an kijana, nyaka sani an ng'at mosebedo ng'ama jaduong', kod aler. Aneno ka jaduong' ler kabisa. Aler gi denda. Rwakruok na bende. Ok apakora. Yes. But kata un be unyalo. Aneno. Kaka cha. Aneno. Koro ok ahero gimiluongo ni chido. Sani ja higni adi? Sani konyuola 1947. Yes. Nyalo calculate. Exactly. And how many years now? How old are you? Nikech ng'at mosomo. Erokamano. Anyalo bedo ni koro an 80 something. Yeah, 82 ka. Yes. Erokamano. Wow. Gimomiyo napenjo ma, ke chon niyudo ka joma chon ne ji rwako nyasa, ni mane manyiso ni ng'ama ler. Yes. Wigi nigi kichano to ibaro kama. Socks moko ma bende irwako gika. Okay. Iluongo ni stock. Stock. Lerna matin ewi kit miel kata styles mag miel ma samoro ne biro e kinde chande ma ne miyo samoro yudo ka ji pong'o kuonde ma ugoche. Chon kane wachako thum, an awuon gima neno, nitie miel moro miluongo ni sukusu, to nitie miel moro miluongo ni twist, to nitie miel moro miluongo ni benga alone. Ne gin miende mopogore opogore. Moro ba nyicho nyisa ni luongo ni kung fu. Kung fu bende ne nitiere by then. Koro chal mana mi bende ng'e moko. Paro ni ng'e moko. Kata kok awacho ni. Koro miel ne opogore opogore. Nitie miel ma ka koro ichako thum, igo thum, to iwacho na mano miel mar sukusu kata miel mar benga alone and so forth. Okay. Tudruok mane ma intiere godo sani koda studio miluongo ni Ketable Studio? Be isetimo kodgi recording moro amora? Nyaka ne chak thum. Ketable, asetudra kod producer miluongo ni Tabo Susa. Tabo Susa no, asetudra kode mang'eny. Asetudra kode mang'eny. Uitudusa kata kod wazungu moko. Mano onego bed ni terowa loka
thuchegi kucho. Nene en gima noseikore ni mondo wadhi higa mar 2019 to tho moro donjo kar ka miluongo ni corona 2019. Koro gino no oruchonwa wach mar dhi oko, to ne en gima noseikore kabisa nikech wazungu mane osusa deal go ne oseyie ni golowa terwa kucho. Ma studio mar Ochuka miluongo ni Ketebul mane ni industrial area. Abedo kuro bago thumbe moko kuro be. Ogolo ni nyaka video Tabo Susa. Awinjo thum moro kar ka sama udonjo. Mana yo aonjon. Ne awinjo thum moro kar ka. Ne wa record e studio mar Tabo Susa. Kuro Susa majaka nyamwa eno siepna makata sana. Eno siepna wahinyo wuoyo. Kata tuoche masebedo ka tuora. Ose ni assistant. Sechung kodi motegno. Kagin kodi Jojo. Jojo ni Jojo. Jojo Jakaleo. Jojo no bende en nyathi maber kuoma karka. Nyocha gine dala naka. Aparo ni ng'eyo. Ncha neno ka jobenga obiro limi. Ng'eyo nyocha gin ka. Kuro Tabo Susa, I'm very close to him. Okay. Ohera tambe ahere. Kata ko kwanere. To but awinjo ni ne gidar kacha kendo gidhi kama chielo. But I don't know. Gimomiyo napenjo kama en ni thotu jothumbe mane ogocho chon. Thumbe ugieki joma chalo wasunge kaka iwachono gihero kabisa. Kendo iyudo ka samoro thoth thumbegi wayudo kokalo e YouTube. To kang'eyo ni to bende nitiere ber moro ma uyudo kaka joma ne owero thumbe kata joma ne ogo thumbegi momakore koda weche mag royalties kata yudo gimoro mathin nikech giri mane itimo ni endi yudo kata ywayo weche mag pesa moko mag YouTube gieki. Erokamano Solomon. Ma iluongo ni box guitar. Musulung na acoustic. Musungo ohero gima nwatimo chon. Ok gik masani. Nikech gin ne gichako gigo thuchegi. Kata gimineno ka koro kijendo o ni keyboard gi. Kigon musungo kodwa. Odwaro gimiluongo ni traditional music. Manwachako kodoni. Iluongo ni acoustic. Emomiyo nadonjo e studio mar Susa. Koro Musungu kodwa gima ne osedonjo korgi. Odwaro gimro ma wendo kuome mapok owinjo kata gima ne owinjo gacho. Koro ma iluongo ni box guitar. Acoustic. Kigone ineno kata mana gima iluongo ni kambanane nyatitigo. Kata roto waya achiel cha ma ing'olo ni Musungu dwaro. Onanda gini. Onanda go to kod bunde moko mag kienyeji. Kaka gin joma sedil go gihero gima chalo bila gima wendo kuom gima pok gineno. Okay. Thothne ji ne paro ni jathum en ng'ama lal kendo kare lal. Jathum en ng'ama ok osomo. Jathum en ng'ama bende famili ne ok oriere tir. Nyaka ne wachak go kodi mbaka ka. Awinjo ka ok inyal tieko statement moro amora mok ibaye kisungu moro malew kabisa. Chal ni sombi en ng'at ma sombe ler ahinya. Somo ni okonyi nade kata kisungu mawinjo kiwacho maler okonyi nade wuodhi mar thum? Somba okonye dier kata wazungu go. Nikech ginyalo question ginyalo penjo moro to dhok mawacho to ok giwinj.
Kuro kisungu no nyalo konya mondo giwinj gima wacho. Ase kone no kasoma ahinya, ng'at mabende rem mana machiegni, to makna ni dealing mamara ahinyo budho kod joma wacho dhok machal bilego. Oluoch Kanindo naneno ka dhi e pinje maoko, bende nitie ndalo manotero gidhi nyaka Gideon Misiani, dhi gocho pinje mag Jerman, UK. Bende ne ochopo e stage moro kata thuolo moro ma idwa kiere oko kata idhi gocho kamoro ma igocho ne jogo eko ma gin ok winj dholuo? Thuolo maun kanyo na perform to asegocho ni ji mopogore opogore, kabila mopogore opogore. Ma ok winj dhok mawero. To anyalo wacho ni asebedo ka somo ogine ni agocho kamoro amora macha. Uganda asedhiye, Tanzania asedhiye, kamoro amora asedhi kagocho. To anyalo wacho ni gi dhok mopogore moko giwinj, to koro ka wacho nigi dhok ma giwinjo to be giwinja. Kamano. Okay. Tok bedo koda Sega Band, bende nitie band moro machielo ma samoro idog itiyo godo, bed ni itiyo go mathin, kata samoro idog idonje? Koso Sega Band ema pod intie nyaka sani, kendo be ma samoro iweyo thum kata samoro pod igoche? Thum pok aweyo, en atuo moketha. Asebedo ka tuo ran kod documents kar kama kata ka gudo mag hospital. Asebedo ka ni wards. To thum to pod ni remba. An ng'at ma pod nyalo compose wer. An ng'at ma nyalo wer. Ng'at ma ka bet piny kaka bet ni ka mako gita tago maber. Kuru tuo kodonjo. Samoro wi be ok nyal tiyo maber. But I'm still strong in playing guitar or compose a song. Okay. Yes, I'm still very, very strong. Erokamano. Yes. Terwa e okenge mathin tu mane samoro iluwo kudwa loso thum. Kudwa loso thum, kaka okora an awuon. Momiyo samoro thumbe ugi eki nyaka sani pod gimit. Akwongo adoro gimiluongo ni title. Kadwa wero Solomon Atito Kafaya. Ma en nyaka kwonga somi mokwongo. Bang'e chali ni kaka ichalo. Tandiko mondi. Kapod ok adwaro gimiluongo nang'o? Tune. Mar thum. Which twinning to dogi ikawo from guitar. Yeah. Nyaka weri from kaka ng'eyi. Kod kaka iwuoyo kodan. Kod kaka chako. Kadwa miriembo moro kuomi ni adwa hango wach moro kuomi. Solomon Atito Kafaya nyo ami dhok 100 to dhok kaka mi nyaka ng'e grand koro gima chal kamano nyaka ng'e before. Okay. Kapok Un kaka joma ne go thum kinde machon, thothne ka go mbaka gi jothumbe masani, to iwinjo ka ng'ato wacho ni an thum en juogi, an ok andik thum. Thum biro na e lek. Samoro thum nyalo biro na e stage. Okay? Samoro thum nyalo biro na kaluwore kod gik maneno. Thum maler, maber, mabro budho, kendo mamit, manyalo chiwo puonj, kata nyalo nyiso ji gima dhi mbele, kata bende nyalo chiwo mor e chuny ji. En thum mabiro e yo mane? Okay. Solomon. Nawero budget iko. And it's a song very famous. Lungo ni budget Iko high. iko high. Nickname Babu Tonglo. Yes.
Do you know that song? VOJ ohero goye kabisa e Ramogi FM. Mo yindo ke ko. Amba goye. Dog mo de go. Sawa. Budget iko high. I go in 1982. 82 ka compose that song. Tunena neno gima tumore e Kenya. Okay, the whole world, but in Kenya. The moment in a way we know the both come a problem I do but kuro aonge ga penye kinde mar mui kani dwalo ko mui machuka dwalo ko mui gin kod jonjo chalis jonjo kuro gima ne timore e Kenya karka ema na neno ba compose that song. Kwa hivyo iwacho ni jathum chalo jakuru. Nina kuri. To kuri mana kuri no ema podi ju wiye kode up to now. Kendo en ma en momia big name. Tako sombrete. Bajeti ko hai. Bwana Otonglo. Tonglo nenen moi. To na twist. Moyo maka. Ulo intelligence. Nyaka ngisa nikeche. Ng'en wadwaro gima miluongo ni adier. Bo oro intelligence mamage. Bo oma. By then adak miluongo ni Babadogo Estate in Oraka. Oro joge. To jomo oro ki to gin joma budha ka. Maka go thum to mielo thuma. Moko kuche. Moko ya. Moko joluo. Biro bokawa. Nikech wer manigolo. Managolo no. Tira Milimani, CID quarters. Big question. Actually, I nago budget mara order of Masaraka. By then, Saituti, use Saituti, nene ene minister mara finance. Manego budget every year. Kuchupu, biomana uchelo go budget. Natokaka bigot a senior. Charles Yojo by then nene Tony Yojo. Nene job oma. Can I say question Milimani headquarters. Kasiadi. Giwacho nane ayo urua. Donye mtoka. Gitele State House. Idhi nyaka ti State House. State House. Ma Nairobi. State House. Hango na donje State House ma Nairobi. Kama poka donje nyaka nini. It is true. State House en kama kidonje chali kaka Ugambi village ka. To gates donjo kuom Moi. Tie gates karibu kiadi. Kal maiwe. Koro jogi noluongi openji tiend wer miwero ni. Kasto teri State House. Ma idhi romo gi president koso no kiromo kode. President. Iromo kode? Moi. En openji na. Openji na. Moi ni kucha. To aloso gmakon kaka kura aloso gmak. An mabor. Okinene. To security. Askar moronka. Kachinka. Moko ni toka. Very tight. Security. Aneno bwanga anawon. Sumbrate. Mangato kwaja. Koro no wachi ni nang'o? Nini penja mna questions. How comes now hero? Budget iko high. To gima no kela na wach ne nitie osiep na moro jakikuyu miluongo ni Chegewa Gachanja jakiambu nobiro influencer
bolomba munda ago picha kod briefcase kama picha nan kod ba to bandika budget ko bo appear in newspapers bo appear in Standard, in Nation, in Taifa newspapers donge newspapers jo somo jote piny mangima Mane higa mane kinyalo paro? 1982 to nonwang' ka Kenya ka onge nwang'o mogo kata ofuko achiel dhi duka bi nwang' mogo sa problem Budget ni malo. jogore bi jonegore mogo ofuko achiel dhi duka everywhere ni Kenya ok Nairobi kende. Wendni endi be ne omiye huma moro mamiyo samoro kama igoche to ji biro mang'eny kendo iyudo pesa. Omiya huma nyaka sani. Omiya huma duong'. Kendo gimiya nickname Babu Tongdo. Erokamano ahinya. Terwa mana matin ewi family. In aneno ka wan e dalani ka. Nyalo mana leronwa matin od Mikai, od yawuoti, to Nyasaye ogwedhi gi nyithindadi. Erokamano. An kod Mikai ka achiel. Ana hango kendo. Moko na kendo to moko odhi to moko bendo tho. Kuro an kod achiel kama duong'. Mago wadala nani en tiere kar ka. Bi mondo chung. En tiere machiegni. Okay. Mana Mikai. En makoro rita kar ka. En gi nyithindo. Moko bendo oseiko. Moko pod nitie. Erokamano. En ema koro rita e dala. En ema koro en kaka Mikai. En ema hango kende. Okay. To ma jolupne moko nodhi. Yodhi jario. Moko bendo otho kuonde manodhi. En ema odong' ka. Okay. En gi nyithindo. Obe en gi dhoge onyalo wacho to nyithinde men kod en niyude ka koro in jathum. Akende ka jathum kana chako. Kende kapod otin. Iwacho ni jathum mondo mi okendi bedo matek kabisa. To kuno biro tedo nikech thum. Mana winjruok kod hera. Okay. Erokamano ahinya. Haya, ka wadhi ka gima koro watieko, nitiere samoro gimoro ma ji ne paro e kinde machon cha. Ni ndalo chande mondo mi iridi thum kata i band, jothumbe ne wuotho mar mondo mi gimany kaka band bedo kod huma. Bed ni dhi ka jalamo kata idhi ka ng'atno endo manyalo wawacho ni jathieth mag piny. Magi be gik ma samoro noyudo kaka samoro ng'ato nyalo biro maoli kata ng'adni rieko. Ni watim kama. An awuon thuma nyaka sani abedo ng'ama jaduong' ok adhi ajuoga ne thum. Onge mothiedha nikech en gift from God. Nyasaye ema ne ochano na go thum. Ok adhi nakelo jabilo moro kata na ng'olo denda nikech thum. Up to now. En gweth ma Nyasaye. Erokamano. Bende nitiere wer ma iwero godo madam ma samoro ni kendo ni kata ma samoro ni wacho ni nodhi ka. Waduogi. Atito Kafaya. Dina were di koro onge. Wacho ne di. Mineno ka ma wacho ni nodhi go. Dina wero gi momiyo gionge kuma. Ng'amihero kaka dhako ni nahere. Aluonge dhako kata mama kata. Yes. Sani koro anyalo were nikech ndalo ne ng'eny. To dina were. Dho wei. Be nifwenyo gimomiyo samoro maka no wei nikech ni wero? Nasefwenyo momiyo oneka were. Nena ng'o? Neno huma magiyudo koso koro ji ne manyo gi ni maen? Wich teko dhako miwero
gibedo We. mano ana wuon kaka ng'eyo Erokamano. jothumbe mang'eny wero mondegi gintie are they there wachna kata moro Erokamano kuom rieko matut ma koro kamano. nadag lakini sani to koro oromo anyalo were Masani kiyudo thuolo tinya were. thuolo ananago Onge kuma onya dhiye. anyalo were bende ase compose wende Makoro kiwere to onge kuma odhiye. sani to dhi kany ka ng'ama didware Erokamano jajaduong'. Adwa ni itina gi kamera ni, king'iyo kamera ni, mondo itime gimiluongo kanyo endo ni rieko mar weche mag thum, wuoth mag thum, kaachiel koda kata mana rieko ne jogo eko magombo ni mondo mi odonji e thum, kaluwore gi gik ma samoro ni nene thum. thum an awuon kod giyena ma bende dwaro donjo e thum to nadagi nikech thum ang'e chal mar thum kaka chal kaka en gima aseringo go mang'e chalne koro jende masani gi gikawo thum kaka raha ok en kaka tich nitie joma okawe kaka tich matin to thothgi ok gikawe kaka tich koro thum sani bende thum wuon mana wagoyo cha sani onge jogoyo gik moko nono iparo ni keyboard en thum keyboard kafaya an awuon taneno ok en thum en ma thum to keyboard nikech gima ng'ato goyo ema ng'ato be goyo gima ng'ato wero ng'ato be wero to giwero gik moko ma bende onge gimiluongo ni message an awuon taneno kamano message wuon onge thum to gin ma giwero giketore ni gin jothum nitie gimoro kama giwacho ni ohangla ok en ohangla gino nobedo introduced kod Tony Nyadundo to kod Jack Nyadundo wadgi ema koro nyithindo neno to ok en ohangla ohangla en traditional music punde kod ng'at magoyo gima chal bilano en Otieno Aloka En mogo ohangla. en mogo ohangla. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya jaduong'. Wago mbaka mamit mathoth kendo wang'eyo gik mathoth mane ok wang'eyo. Nyaka story mantiere e tok thumbi mar Bajeti Koju. Wang'e go e winje. Erokamano. Nyako Ramogi, adwoko erokamano ne in mane ikete Ramogi TV chenro ni endi mar ng'e jothumbewa kawuono ni endi. Wago mbaka mamit ahinya kod jaduong' Osumba Rateng' e gwenge gi eki mag Ugenya e Isega ka kama bende omiyowa sigana mathoth ahinya kaachiel kod puonj mane ok wang'eyo. Adieri ni kibet machiegni gi jaduong' tibiro yudo rieko kaachiel kod gigo eko mopondo ma ok inyal ng'eyo. Low producer mara Alex Obado kaachiel kod jopicha Shitera kanyakla kod Hebron kaachiel kod jotendwa kamoting'o Perpetua Masi Oburu kanyakla kod J Bonyo. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Oriti Masane. Erokamano.